Odiochieng' nyathi manyako. Sigand Iska Akinyi chalo kod tuk adhula. Osebedo jaloch kendo osebedo kod midhiero mopogore opogore ka sombe ne ong'ikore e klas 10. Nachwanyra na ayudo nyathi kan gi higa matin. Nok ang'eyo kata kaka iting'o nyathi, nok ang'eyo kata kaka iloko ne nyathi napkin. Nochuna na we skul, jonyuol na nokomor nikech ne gin gi geno kuoma to na disappoint gi. Kata kamano, Iska Akinyi ne oramo ni sulwene nyaka chieng' moro rieny. Omiyo nodok e skul bang' yudo sir kokalo kuom riwruok moro ma ok mar piny owacho. Nawe nyathina gi mamawa ka nyathina ne tin kabisa. Nasomo nyaka form 4 natieko. Nadhi e college, natimo social work. E kinde mane gitugo kod team mar Starlets, ne gin kod lek mar jiwo nyiri mondo oket sinani ka giluwo yore manyalo bero ngimagi. Ni kata kiyudo ich kitin, mano ke giko mar ngima. Ngima nyaka dhi mbele. To kiyudo ng'ama nyalo mako lweti maduoki e skul, ti matek mondo isom. Nyasi no ne jiwo kedo kod lwenje mag kit chwech ka ikwayo ganda mondo kony e reso jomong'ol e kit lwenje machal kamano. Nyadendini ne owang' marach kane otin momiyo ong'ol, kendo wacho ni chal mare ne omiyo jal moro orocho ratiche kane oja higni 14 kende. Sasa wakati nilikuwa nakuja nikitoka shuleni jioni, hapo ndio pali nilirepiwa. Ndio shule yetu pia tulikuwa tunakaa sana hadi saa 1. Familia yangu, mamangu ni mtu mwingine yenye alikuwa mkali sana. Nilifika tu hivi na akaanza kunichapa. Sasa wakati yenye mwalimu pia alipata niko na mimba, nilikuwa nachekwa kwa shule. Chane omedo chore e mier kama ne otie tije lwedo mabende wacho ni ok ne chule maber. Wakati yenye nilienda kazi ya nyumba nilikuwa nalipwa 2,000. Hiyo 2,000 ndio nataka nigawe yangu ya matumizi, na pia nataka hii 2,000 pia nitume nyumbani juu niko na mtoto. Chenye nilikuwa naomba watu wa government waweze kucreate hizi safe space, ikuwe sana sana kwa rural area. Juu wasichana wenye wako rural area wanateseka sana. Nyasi no bende ne oywayo nyadendini ma jahigni 19. Olero ni aola mar rowere ne orocho sombe ma opoko lwar e lwet dichuo moro mane jakuo. Ikakuwa anakunywa, anakuja na mabeshte zake, ananiforce ni have sex na yeye na marafiki zake. Alikuwa violent, angenipiga sana to an extent na kuadmitted hospitali. Kane obwodho, ne oyudo sir kendo sani ouso e boma ma Nairobi ka ochako ngimane manyien mogeno ni biro bero ngima nyathine. Nikiwa mdogo nilikuwa na dreams, definitely nilikuwa nataka kufanya story na media. Hiyo ilikuwa passion yangu, but I believe bado si late, I can still do it. Bado niko 19 na life begins at 40. Nonro mar riwruok piny mangima UN yango ni achiel kuom nyithindo ma nyiri 4 manie kind higni 15 kod 19 okosomo ka ipimo kod kwan yawuoyi. Lipot mar UN lero ni mana wuoyi achiel kuom yawuoyi 10 ema ok yud somo. Pogruok makamano luore kod midhiero mopogore opogore ma nyithindo ma nyiri kaloe. Ma emomiyo piny mangima ne Dhialo odiochieng' nyathi manyako mar nono okenge mosekaw e bero ngima nyiri. Opira nogore kendo timbe nolore, katwak bende osebetie mar hingo odiochieng' nyathi manyako. Kata kamano, loch maduong' ma jokanyo dwaro en mar neno nyathi manyako oyudo rit makare, osomo, odongore mana kaka jopiny mamoko ma ok oroch ratiche. Ray Polo, Ramogi TV, Mukuru kwa Ruben, Nairobi. Kwa ya mago manotimore Mukuru kwa Ruben ya kuramga juanga te